Pero kamano nyako Ramogi kuom keto Ramogi TV ma en duol biro ni achiel kachiel kokalo Ramogi TV odhiambo ni an Kaelo Trevor Ombija kamara wang'ie weche mopogore opogore mosetimore chakre ne piny ru nyaka gi kinde ni e weche wa manyien mag duol. En thuolo ma okongo yudo weche manyien to tielo mar ariyo wabiro bedo kod twak ma bende mulo paro makoro telo mochung' ne choko osuru e pacho ka kata Kenya Revenue Authority KRA obiro go kagigeto kao omenda midendo ni VAT kata osuru mar VAT kowuok e choko mag counties madhongere dendo ni on source revenue ne joma tiyo e telo mag loch gwenge kata counties nyaka Ramogi odhiambo ni e telo mar ariyo adhi bedo kod CPA Evans Ogutu Ouma nyaka Ramogi ma bende en jalony e weche mag omenda kwadhi kod mbaka e weche motedre kod ni to bende en gima kare kata chik bende osiro wach mar juogo counties osuru kowuok omenda mage choko kigin miluongo ni on source revenue. Odhiambo ni nyaka Ramogi gin weche ma bende dhi muli achiel kachiel nikech in ema counties yudo omenda kowuok kuomi kokalo osuru kendo gin be omenda magisekawo kuomi no KRA dwani gichak gigole 16% kokalo VAT kadhi ne sirikal mamalo. Gin weche modhi twak nyaka Ramogi mondo wang'e ni to koro yo mane mowinjo bed ni tiyogo kuom sirikal mamalo yudo omenda to bende en gima kare ma chik opuodho osuru makamano. Mokwongo wayud thuond weche e weche manyien mag duol. Jatend Kenya William Ruto bedo gi twak gi jatend Kenya machon Uhuru Kenyatta wi ng'ur manyo wuok ni sirikal odiyo budget apis Uhuru. Counties ogolo ywak ni duol mar KRA dwaro ni gichulo osuru kuom omenda ma gichoko kaka yuto magi. Ma edera manerao onego. Ma yiwe manadongo kaka rapar. Jopuonje dwani mondo nyithindo mondi ka gidhi skul. To kata kamano sama giwuok e cha yudo karao ni pod nitie. Jodak mananga Iseme East ogolo ywak e wi midhiero mar rao mamonjo gwengego kendo keto ngimagi kamarach. Machiegni nyaka Ramogi Belinda Dhiambo en jaloko mara odhiambo ma kawuono wadhi bedo kode chakruok nyaka giko mag weche manyien mag duol. Bed thuolo mar tudri kode nambari 360 Facebook Ramogi TV Kenya, YouTube marwa en Ramogi TV Kenya kapok subscribe to kata mana e mbui mar X @Ramogi TV KE. Nyinga en George Bati. Jatend piny Kenya William Ruto gikone to bedo kod twak gi jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta e wi ywaruok ma osebedo e kind apis jatend piny machon no kod piny owacho e wi pok mar omenda mar taya pisno kod rem bedo kod jotije moromo. Bang' twak magibedo kod yor sime, jatend piny chuogo aput ma otelie kod jatend jotije piny owacho mar rango ng'ur ma osebedo e apis jatend piny machon Uhuru Kenyatta. Lydia Okeyo nigi ler mar wachni. En ywaruok ma osebedo e kind piny owacho kod apis jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta e wi rem chwalo omenda ne apisno kaluwore gi chike ma pachoka kendo kata jotije mage osebedo ka igole tich otieno. E mano machalo kaka dwaro mar tieko ywaruok ma osebedo e kind jotelogo ne gibedo kod twak kawuono kokalo yor simu kendo twak mar arieya e wi ng'ur manyo pedhi gi apis Uhuru. Kokalo e mbui mare mar X, jawach e lo kar jot ma jatend piny Hussein Mohamed owacho ni jotelo ariyogo oyiere mar loso weche makelo mutni mago moriwo chiwo omenda moromo ne apis jatend piny machon no, chiwo ne jochiw arita, medo jotich e apisno kod weche mamoko ma osebedo ka kelo fwere. Hussein olero ni bang' twak makamano, jatend piny Kenya William Ruto opedho ripot no ne duol ma jotend migepe e romo margi e kar jot mare kendo winjruok obedo ni chuo gi komiti moyiedhi madhi telna gi jatend jotije sirikal Felix Koskei. Komiti no dhi ting'o jogo moteno Uhuru Kenyatta kod mago mag sirikal maduto dhi lalore e wi ywaruok no. Ng'ur manyo pedhi e nyim jo Kenya gi jachiw wach e lo apis Uhuru Kenyatta Kanzedena na yango ni hik omenda mar 2023-2024 rumo ka apis no pok oyudo pok mar omenda maromo siling milion 503 mane oketi kaka budget mar apis no kanyaka sani kuom higni madirom siling bilion 1 pok ochiw ne apis no. Ng'ur bende ne oluwo ne sirikal kuom rem deo chwalo omenda kod arita ne apis ma Mangina Kenyatta ma en mino jatend piny Kenya mokwongo Jomo Kenyatta. Jachiw wach e lo sirikal Isaac Mwaura to e duoko mare manyoro nyokwedo ywak makamano. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Riwruok mar Governors onyiso luoro kaluwore kod dwaro mar duol ma choko osuru e pacho ka KRA madwani ng'ado osuru mar VAT kowuok kuom omenda ma counties choko kaka osuru kowuok kuom jopiny.
Gavana Skoni dwaro mar KRA kao VAT kuwuok kuom choko mag counties dhi ataro mag chike mathurka kendo nyisa chaya ne chike mayango kaka winjo piny owacho mamalo kod mag counties ta chenro mag usuru. Kokalo oboke ma ochwoyo kogno kod jakom mar riwruok mar Governors pachoka kendo gavana mar kaunti ma Kirinyaga Anne Waiguru gikone kaluwore kod chike mag usuru ma ikawe mwandu kata VAT ma higa 2013 kanyakla kod chike mag omenda mag 2023 chenro ma ichwalo gi counties ka okalo e tijegi ma oketie katiba ok owinjo kawe osuru mar VAT. Governors Skoni ok gibi yie mondo piny owacho mamalo ka osuru kowuok kuom choko mag counties. Giwacho ni VAT en kit osuru ma ikawo kaluwore kod ndadho ma omedie mwandu kendo ok owinjo kete choko mag counties. Bende giyango ni onge kaka counties nyalo ng'ado osuru e choko mare ni chiwo ne KRA. Ginyiso KRA mondo ochung mapiyo paro makamano ka gidwaro ni poni nitie wach to KRA winjo many kaka ginyalo loso kod counties. Gavana mar kaunti ma Homa Bay Gladys Wanga oseyo piny owacho kuom deko chwalo omenda ne counties ma pachoka gino mawacho ni osekelo ng'ikruok e chenro mag counties. Wanga wacho ni moyo omenda maromo siling bilion 100 pok ochwal ne counties kanyaka sani pok gichulo gope mag counties ma gisebedo ka giolo moko kuom bengi mondo gichul godo jotije mag county. Osingo ni counties oseketo kenge makare mag neno ni oti makare gomenda ma ochwal ne piny owacho go. Ni housing levy manyaka ichul ne jotich no biro ka chief gigik mamoko matindo tindo mang'eny kaeto kopogore gi mano nitie responsibilities mang'eny ma county nitie go madhiro. King'iyo responsibilities gi pesa mantie otin kabisa, koro omedore ndio kendo ok wanyal wacho ni rach, gima ber no medore kendo koro next year kwa negotiate to baseline wan go mani malo mopogore gi last time. Gima nyalo assure ni pesa mora mora mwayudo wadwa bedo gi chirni counties ng'iyo kaka ginyalo tiyo gi pesa ni e yo makare maonge pesa mora mora mar japiny malal. To gima wakwayo ni pesa ni obie wangsa nikech ji ywaknwa contractors obed jotich wachulo mana nikech wakawo loan mwachulo gigo. To debed ni loan onge sani de pok ji ochamo msara kata mamach. Sani wadhi e July to ji de pok ochamo msara mamach. Onge ng'ama dino hero tiyo ne county, lakini gima wakwayo ni pesa obie wangsa. Nonro mar jaga bajet oyango ni piny owacho mamalo osebedo ka deko chwalo ne counties omenda mowinjo konygi e tayo chenro magi mag bajet ka dweche 9 mokwongo e omenda marumo dweni. Kaunti ma Migori osemana yudo bilion 4 kata nosemana yudo bilion 4 e kind bilion 8 mane gigeno kowuok kuom piny owacho mamalo. Jaga bajet bende jiwo kaunti ma Migori mondo keto kenge mag chulo gope ma wego rak pod bandhogi. Ei budget mar bilion 11.66 mane kaunti ma Migori geto e omenda mag 2023-2024 e tayo chenro magi, Migori ne geno yudo bilion 8.34 ma en atamalo 71.6 kaka pok mag omenda mawuok e sirikal mamalo. Milion 625.47 ne gigeto kaka choko margi, ka omenda maromo milion 984.97 mane odong' e guch omenda mar kaunti e omenda mag 2022-2023 bende ne ochwal e omenda masani mondo konye chopo dwaro mar bajedno. Kata obedo ni Migori ne geno yudo bilion 8.34 kowuok e piny owacho mamalo mar tayo chenro mage, ripot mar jaga bajet mathurka oyango ni dweche 9 mokwongo e omenda marumo giko dweni, Migori nosemana yudo bilion 4.84 kaka pok mawuok e piny owacho mamalo. Ne gichoko milion 352.46 ma en medruok mar atamalo 22.3 kopim kod milion 288.26 mane ochoke e omenda mag 2022-2023 manyiso ni e dweche 9 mar omenda ni Migori ne osekalo nus mar omenda mane gigeto kaka choko margi mar osuru e omenda mangima. E kind milion 352.46 mane kaunti ochoko, sekta mar thieth ema nokelo ne Migori omenda mathoth ka e dweche 9 mokwongo mag omenda ni ne giyudo milion 115.66 ma en atamalo 32.8 mag choko mage. Mondo kaunti ma Migori na yud kaka tayo chenro mage e dweche 9 mokwongo e omenda ni, jaga bajet ne opwodho ne Migori bilion 5.09 e omenda go. Milion 826 ma en atamalo 16.2 ne oket ne weche mag dongruok, ka bilion 4.27 ma en atamalo 83.8 ne dhi e chudo mag osara kod chenro mamoko mag kaunti.
Nonro mar jaga bajet yango ni thuolono, kaunti ma Migori nogolo bilion 2.4 ne osach jotich kod bilion 1.87 ne tayo chenro mamoko mag kaunti, ka Aguch kaunti ne pod odong' kod bilion 1.16. Kuom bilion 1.53 mag gope ma idendo ni pending bills mane wego rak bandho kaunti ma Migori e chak hik omenda ni. Nonro mar jaga bajet yango ni dweche 9 mokwongo e hik omenda ma 2023-2024 mane en tarik 31 dwe mar adek e higa ni, Migori nosechulo milion 635.93 ka gope mane pod ibandhogi ne en milion 896.16. Od bura mar kaunti ma Migori ne ni kod gowi maromo milion 120.67 mane wego rak pod bandhogi. Nonro mar jaga bajet bendo yango ni kind bilion 2.4 mane kaunti ma Migori otiyo godo e chudo mag osara mag jotich, bilion 2.31 ne ochul kokalo lai ma chiko puodho mar IPPD, ka milion 93.4 ne otim kokalo yor aching' ma idendo ni manual payroll. Bendo yangore ni milion 54.2 mane oket ne od bura mar kaunti ma Migori, milion 19.94 ne odhi e balang' mag MCS, ka MCS duto 59 noyudo 36,934 moro ka moro. Kaluwore kod ripod nonro mar jaga bajet, tend kaunti ma Migori ne okungo kaluwore kod wuodhe manok madhi e pinje maoko. E dweche 9 mokwongo e hik omenda ni, limbe achiel kende mana pisa kaunti zotimo e pinje maoko, ka limbe mana pisa 3 mag kaunti ne otimo e piny mar Burundi e kind tarik 5 dwe mar 12 higa mokalo nyaka tarik 15 dwe mar 12 higa mokalo. Tend kaunti ma Migori ne otiyo kod milion 2,157,292. E wuodhe mag jokanyo mag od bura mar kaunti ma Migori e limbe mana pisa 5 otimo e piny Tanzania kod Entebbe e kind tarik 4 dwe mar 9 2023 nyaka tarik 9 dwe mar 9 2023 ne gitiyo kod milion 1,682,570. Wuoth mana pisa achiel mar od bura mar kaunti ma Migori otimo e piny mar Norway e kind tarik 30 dwe mar 4 2023 nyaka tarik 10 dwe mar 5 2023. Od bura ma Migori ne otiyo kod 681,556 gotonglo 20, ka limbe machielo mana pisa achiel otimo e piny Tanzania kod Mbarara e kind tarik 16 nyaka tarik 20 dwe mar 5 mar 2023 ne od bura mar kaunti ma Migori otiyo kod 347,294 gotonglo 50. E kindeno nonro mar jaga bajet yango ni Migori ne ni kod akaunt 208 e bengi mag ohala ma idendo ni commercial banks, gino modhi ataro mar chike mag omenda mag 2015 madwa ni chenro mag omenda mag kaunti tako kale bengi maduong' ma Thurka CBK. Kaluwore kod nonrono, jaga bajet okoni kaunti ma Migori nyaka jiw choko mage mag osuru, chulo gope ma pod ibandhogi gi wego rak, tayo chudo mag osara kokalo lai ma opuodhi mar IPPD, mar thiro rot ma jomibadhi nyalo chwo godo lwetgi e omenda mag jopiny, kendo neno ni chenro mag omenda otako kale bengi maduong' ma Thurka CBK. George Bati, Ramogi TV. Kawasure ni jaod bura kwedo dwaro mar nywando osuru mamenyo alwora miluongo ni Eco Levy e paro mar chik mar omenda, ka giwacho ni mano dhi medo rido ngima ne oganda jo Kenya. Jaod bura go ywak ni mwandu kaka napkin manyasani mag napo nyithindo to kod taulo mag ria nengogi biro idho. Migawo mar alwora geto choko omenda maromo siling bilion 54 kokalo e osuruno, ma kaponi oketi e tim to dhi bedo mokwongo bedo kod kido machal kamano. Kaluwore kod paro mar chik, mwandu kaka jwala, pien, lewni migolo e pinje maoko biro kale osuru mar siling 150 kuom kilo ka kilo, to betri mar mitoka kata gari migolo e pinje maoko ibiro yuog siling 750 kuom kilo ka kilo. If you look at the medical expense from mismanagement of environment, it far outweighs, what we are proposing in terms of levy. And what informed the number chairman is the hazardous nature of these items. If you look at the e-waste, most of those batteries that we have in our phones are potentially carcinogenic. But they all end up in our dump sites, end up in our waste waters, sources of our water, our soils. So we are taking the 47, and we have these intergovernmental relations with the county governments, and it is a call for them. So lastly, Chair, is to indicate, and we have, of course, it is only us from the government who are supporting the bill. Let me put it so. As put it, that we are even asking that you expand the areas of products that needs to be equal levy. Koromo gitwak e weche mag paro mar chik mar omenda en gima medo dhi nyime gi sani, ka e kinde ni bende jood bura mede loso
e weche motenore kod ma. Ora ni wawinje kaka weche chalo gi kindeno mana machuok kende nikech jafwambo marwa Walter Nyambaga bende osebedo ka nitiere kanyo Nyakwamogi kendo omenyonwa gik matimore, obiro miyowa gik kuge weche manyien mabiro. Kata kamano sani wadani mondo wawinjane to weche mag od bura e wi twak mar paro mar chik mar omenda chalo nade gi kinde ni Nyakwamogi. En wach ma koro dhi nyime kata mbaka mimedogo e kinde ma koro ikwano mana seche tibiro som budget mar hik omenda 2024 nyaka 2025 mabiro tayo piny Kenya kuom thuolono. Wawinjane kaka weche chalo. Have arrangements which allow them to claim interest expenses outside the ordinary. So that proposal is basically to deal with tax avoidance issues. Now, the next clause is on transfer of assets by an individual to a company where he owns 100%. We note that specifically that transferring an asset to yourself does not impute capital gain. And therefore, we have provided that this be exempt from capital gains tax. The next is on the digital content monetization. And specifically, we are proposing to expand the scope of taxation within this sector, specifically to include those non-residents who use platforms such as for online writing and for sharing. Nyakwamogi mana kaka na nyisi ni mago kaka weche chalo e od bura e thuolo ni ma mbaka medo gore kendo oganda medo golo paro mopogore opogore kotende kod paro mar chik. Jafwambo marwa Walter Nyambaga pod nitiere kanyo kendo nononwa malong'o mago mawachore, obiro kelo weche manyien bang'e kaka jood bura medo loso e wach. Nyakwamogi kindeni ka wadhi nyime en migawo mar somo singo ni chenro mar chwalo chiemo ne jopuonjre e sikunde biro dhi nyime mak mana ni koro idhi time mana ne jopuonjre mane kod dwaro mamalo mar chiemogo. Koloso mbele komiti mar od bura, jagoro mongirore migawo mar somo Dr. Belio Kipsang owacho ni budget mar chenro mar chwalo chiemo e sikunde ne jopuonjre ong'adi nyaka $3 billion ka jopuonjre maromo 2.6 imiyo chiemo. Omedo ni ging'iyo yore mag neno ni jopuonjre mane yudo chiemo odhi nyime kod yudo chiemo makamano kaka dwarore. To ensure sustainability of the program and for monitoring and evaluation and research, the draft document also outlines the institutional arrangement for implementation of the policy. And this has also been captured by the Basic Education Bill that is coming to this House, that is a product of the Presidential Working Party report. And therefore, this will be properly anchored within law so that we can be able to ensure sustainability and that this program is there to take care of our vulnerable children. The policy will be implemented through the existing Ministry of Education structures at the national and county level. Chair, in line with the requirement of the Constitution, the draft policy will be subjected to stakeholders' validation and public participation prior to its publication and adoption. Nyakwamogi mano bende ma tero wa yweyo marwa mokwongo weche manyien mag duol odhiambo ma kawuono kamoro amora ma intiero kamano kendo poch gi pak kuom yiero Ramogi TV mondo mi weche manyien achiel kachiel mago mosebedo katimore chakre ne piny ru nyaka gie sani. Neno ka ji medo ndiko na ka ji golo paro mopogore opogore. Makamu ni kod penjo owacho ni yawa to penjna bati ni to sirikal ni en mana mar choko osuru kowuok kuom hustlers to en sirikal mani koni dhi deo hustlers. Mano penjo ma makamu penjo ni sirikal ni en mar hustlers to kendo sano lokore kendo choko osuru kuom hustlers yawa. Okay, mano penjo mare kabinde bathe ka neno ka Archbishop Dr. Kotho Koyo Wudi Nyasaga udore degmo owacho ni gimoro kik wuond jatend piny ni ochuno wabunge kod kalo paro mar chik mar omenda. Sirikal ni aneno ka koro piny osebago. Okay, Jojo Yomba Pat Gweng Reverend wacho ni entiere gwenge mag wacho ni raonego jamni seme awuoro to paro mar chik omenda to dhi kalo e od bura dwach jopiny sirikal ok odichgo.
en mana ketho seche dwa sirikal ema tiyo. Mano Fred Osuru mar Dandora ema wacho kamano. Ramogi neno malera nyaka ntiere Uriri maniluongo ni Boniface. Erokamano nyako Ramogi nikech thuolo ma wan godo. We akaw yuyo ni machuok to waduogo gi weche mamoko manyien mondo imed bedo gi ng'eyo kuom gik madhi nyime gi timore. Ngozi yako ina glow. Nilijipaka mafuta leo asubuhi nikikam, lakini skin yangu ishaparara and it looks so dull. Sis, see, it's the new Nice and Lovely Lemon Extract Body Lotion. Hiyo ndo secret yangu to a moisturized and bright skin. Usimix. New Nice and Lovely Lemon Lotion, enriched with vitamin C and sunflower seed oil for 48-hour nourishing glow and brighter skin. Try Nice and Lovely Lemon Lotion today. Ase wacho ni nyathini toko winja to sani oseguro tiende dalani. In a world where faith, Yesu Kristo malamoni, fear, sacrifice, and the complexities of father-son relationship collide. The son must choose his path and his own legacy. Watch this emotional and riveting story of Dennis in Where the River Divides. Watch the best content on the go, only on Viusasa. Kutuma pesa ni free na Equity. Use your Equity mobile app to send money to an Equity account for free and save on transaction costs. It's easy. Simply log into Equity mobile app, select transact, select send money, select another Equity account, enter the receiver's Equity account or Equitel number, and send. It's that simple. Save money every day. Download Equity mobile app from Google Play Store or App Store and send money to Equity for free. Kutuma pesa ni free na Equity. Equity, karibu member. Ngozi yako ina glow. Nilijipaka mafuta leo asubuhi nikikam, lakini skin yangu ishaparara and it looks so dull. Sis, see, it's the new Nice and Lovely Lemon Extract Body Lotion. Hiyo ndo secret yangu to a moisturized and bright skin. Usimix. New Nice and Lovely Lemon Lotion, enriched with vitamin C and sunflower seed oil for 48-hour nourishing glow and brighter skin. Try Nice and Lovely Lemon Lotion today. May you be blessed in your coming in and your going out. May your name be mentioned in a room filled with opportunities. May you have a Midas touch, and everything you touch, may it turn into gold. Blessings. Dial *811 402 hash to get blessed. Samaira, wene kodemo neno ling. Anawinjo kan giwich kuot mang'eny ahinya, adona mna temo kaka untie kaeni. Ka un pok wacho gimoro amora, woguru kae, udhi som oda mar odoho, epumie gimoro amora. Machiegni kendo nyako Ramogi bang'u ke yweyo ji 30 komaki kendo ute thieth maromo 100 olor kod duol mapodho gige thieth e pacho kae. Apedha magitimo e hoho mar okak bang' yangore ni gitayo chenro magi tok chik. Kaka Judith Omondi lero, apedha makama osebedo ka itimo e gwenge mopogore opogore e pacho ka. Ka juma mokalo ne omak ji 35 e kaunti ma Kajiado. En apedha ma osebedo ka itimo kod duol mapodho gige thieth e pacho ka Pharmacy and Poisons Board e gwenge ma opogore opogore e pacho ka. Dwe ma okalo duol ni ne otimo apedha e kaunti ma Kajiado kama ji 35 ne omaki kendo ute thieth 50 bende ne olor. Magi gin ji mane ichichgo ni gin achudhe makwalo gige thieth e ute thieth mag piny owacho kendo chwalo nyaka e ute thieth mag ji giwegi.
Bende kwan ni ne oriwo ji mane uso gige thieth ma oko puodhi kod duolni. E ripot ma ochiw kawuono kod migawo mar thieth, duolni bende oseyaro bade kendo nyicha wuotho e hoho mar okak mar piny Kenya. E apedha ma osebed ka itimo, irango yedhe ma iuso e tok chik, kata ma okwal kowuok e ute thieth mag piny owacho, kaachiel gi ute thieth mag ji giwegi matiyo maonge lisen. E gwenge gi gimako achudhe 30, ute thieth 100 matiyo e tok chik olor, ka bende yedhe katon 120 omaki. Apedha gi pod biro dhi nyime kauntis ma opogore pachoka, kaka achiel kuom yore mag rito ngima jopiny, ahinya to kotenore kod tiyo kod gige thieth manyalo buogo ngimagi. Judith Omondi, Ramogi TV. Kawaso donya kwa Ramogi wadhi motende kod weche mag midhiero mag rao. Jodak mananga e Seme East County ma Kisumu kwayo piny owacho mondo kaw okang' mapiyo e daro rao ma koro sani ohonore gwengego ka chandogi kendo negonegi jamni. Giyango ni kata mana somb nyithindo bende sani koro rochore nikech raogo mondo wuok oko gokinyi kendo lao nyithindo kadhi sikul. Millicent Adhiambo nigi ler mathoth kuwuok Kisumu. Ma edhera mane rao onego. Ma yue manadongo kaka rapar. Ma en achiel kuom jamni ma osetonye lak rao. Masani medo kelo midhiero kod achiedh nade ne jodak ma East Seme. Nyaka sani dhok adek osewito ngimagi e gweng'ni nikech rao. Wach makoro jogweng' kuro ni medo miyo gi luoro. Rao nochako chanda dwe mar 2 higa ma wantiere godo ni. Koro rao osebedo ka biro na dala pile ka pile, makata moko mach to rao bira kata go report ka serikal to rao bira makata sama wuoyo godo kani rao ani dala na. Koro rao chanda manyaka chakre chieng' no nyaka sani. Wuotha mier to dhoke magi kayo to ginego. Rao ni osebedo ka biro. Nyocho biro mokwongo to donje kul. Ko donje kul gimoro sa chiko tino kama. Ka wuok oko to ringo. To kot ringo ko dhi mwalo kama. To ganda ma jirinde na beno wuok oko. To walawe ka odhi. Koro kaka no dhi no kendo nyochako duogo gi nyoro. Nyoro no kaka nyoduogo no nyochamo rabuon. Ochako nyono duma. Gicha wang'e tek. Gicha ocha dhano. To kaka neno cha dhano no odhi nyowa. Wan jok modak e alworano nikech kata lawe to gichok dhi. Wan walawe to temo na goyo laini to onge. Midhiero no bende koro miyo johala ywak ni rao miyo handgi dok chien kendo kelo negi lal. Rao osebedo ka biro yiengore na e korba jomath mabiro methe bana ni ringo dok miechgi wadong' mana ka kendwa nyaka saa 5 otieno nego tho. Onge ng'ama biro, ji oluoro rao riembo na customer. Ewi mano gilero ni som nyithindgi bende koro yudo ng'ikruok nikech rao law kendo buogo negi nyithindo ka mondo skul. Jopuonje dwani mondo nyithindo mondi ka gidhi skul. To kata kamano sama giwuok e cha yudo ka rao ni pod nitie. Nyithi skul mawuok kama dhi gimoro saa 11. Chieng' moro orado mana gi rao ka rao nindo piny. Koro kaka wakonyo onge. Kwayo gene sirikal chalo kamae. Wakwayo sirikal wuonwa gi jo wildlife mondo bi ong'i kaka okonyo e wach rao ni mondo mi oduoke kata otere yundere kocha kuma island nitie. Nding'eni kosechako nego le kamano obiro kuom dhano. Nyithindwa dhi sikul momondo. Wakwayo sirikal biyo konywa mondo rao ni kik negwa na nyithindo ka sa pok okethore. Kata wachiw report to jogo bende ok bi, kata sirikal morito wa bende ok bi. Koro onge gima wanyalo timo, koro sirikal konywa uru. Jo agriculture be kidhi ofisgi kitero report ni rao ketho ne ji cham kata giketho domestic animals mopidhe miere, to pesa magigoni mondo gichope sin kanyo en gimoro like $5,000. Samoro goni $5,000 to ing'ama ok nyal. Koro akwayo ni sirikal mondo ochope gweng' mapiyo piyo. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Seme, Kisumu County. Piny owacho yango ni gidhi nyime gi chenro mar gero kar gas kata kar kano gas mar tedo Mombasa. Gino mageto duoko chien nengo mar gas kendo neno jopiny mathoth oyudo e yo mayot gas e kinde ma gitedo kode. Jagoro mongirore mar migawo mochung' ne weche mag modhi e pacho ka Mohamed Liban koni okang' mar gero kar gas no geto duoko chien wach mar tiyo gi yien kata maka ni mar ng'ado yien bende ketho alwora. Jatelo no ne oloso changamwe Mombasa bang' timo limbe e kambi mar Kenya Petroleum Refineries Limited kama gino no dhi e nyime kendo bende ne oluorore kembe mamoko mag gas ma bende tiyo kanyakla gi piny owacho.
Okoni lek mar piny owacho en neno ni kochopo e higa mar 2028 kwan atamalo maduong' mar jo Kenya tiyo kod gas mabiro yudore e nengo moyweyo. To assist when we have the bulk procurement so that the price of LPG will come down and will be able to reach our Kenya citizens, those people who are at a lower level also. The cost of gas is basically based on cylinders, the gas itself, plus also some other accessories and a freight. That is now the areas maybe we can collectively look at it. So that already we have with above 12 million Kenyans who are not on LPG. Either they use partially LPG or they use charcoal for the firewood, including our public boarding schools, also the prisons, also the hospitals, NYS, and also the police. So we wanted, to get rid of all those things because first, it will have, some impact on environment. Two, also it has got, some impact on respiratory diseases. So how are we targeting for the next, 10 years to make sure that, these people will be free from that? Odonjo weche mag tuke tim Kenya mabiro ringo ng'we kinda e piem mar Olympics obedo gi winjruok mar timo rako ma kanyakla kuom jumbe 8 mondo gibed gi winjruok e tielo del gi paro motelo ne tukego ma ibiro bagi boma ma Paris e piny mar France. Orako makende ibiro tagi kocha mopogore opogore mane gi lony malarie kotelnegi kod kocha Patrick Sang. Riwruok matayo piem mag Olympics pachoka Noke biro chiwo sir ne jotugogo mar neno ni ikruok margi ok obedo kod ng'ikruok. Riwruok mar NOK osebedo gi romo gi jotugo mabiro ringo e ng'we mag kinda. Ng'we kinda mag Olympics ibiro bagi e kind tarik 10 gi 11 dwe mar 8. Three of the athletes who are in the team also took part in the Olympic Games in Tokyo. One gold medals and one was silver, and they are here, so they really understand what is needed. And in that period, they came together also to train at several times, so that they know that when they are running, they support one another. We have already started a program to assist them in their training in their respective camps, and so we are here to follow up. It's mainly a follow-up mission. We want to listen keenly, because these are the people who are going to participate and they are going to bring us medals. Team mar Equity Dumas, team ariyo mag KPA kidieny mar nyiri kod yawuoyi kaachiel kod team mar mbalariany ma USIU Flames nochako tielo mag finals gi loch e tuke mag Okapu lig maduong' ma pachoka. Team mar KPA kidieny mar Wakeni norodho team mar African Nazarene University points 76 kuom 37 e tugo mar ariyo manobagi alap ma Makande Hall County ma Mombasa. Team mar KPA kidieny mar yawuoyi kamachielo bende norodho team mar mbalariany ma African Nazarene University points 79 kuom 53. Zitex Sparks nochako tuke mag gi loch bang' loyo team mar Storms point 77 kuom 26. Team mar USIU Flames noyudo ka tugo pek e chakruok mar tugo, kata kamano ne giloyo team mar Strathmore Swords points 65 kuom 44. Odira mabiro biro bedo mapek ne timbe molo e tielo mokwongo ka tukego duto ibiro bagi alap ma Nyayo Gymnasium ma nitiere kaunti ma Nairobi. Erokamano nyakura mogi kuom keto Ramogi TV mane makelo e giko mar weche manyien mag duol. Kana nyisi ni ma en tielo mokwongo, tielo mar ariyo dhi bedo gi twak achiel kachiel. Kana nyisi ni wendo mara iluongo ni CPA Evans Ogutu ma bende ni jalonyo weche mag omenda nosetiyo e od bura mar kaunti ma Migori e kinde mokalo, kendo en kod ng'eyo e weche mag osuru kaachiel kod kaka counties tiyo. Penjo maduong' en ni to bende oluwore kod chik mondo duol mochung' ne choko mag osuru e pachoka KRA dwar mar choko osuru mar VAT kowuok kuom choko mag osuru
ma kaunti ochoko kuom jopiny. Bende en gima ni kare, tang'o ma nyalo kelo ma? Dipo nitie ber moro manyalo wuok e poni osuru ma kama wuok e kaunti kadhi e piny owacho mamalo, koso dipo ni onyalo thiro chenro mag counties yudo omenda makonyogi e tayo budget kaluwore kod bedo gi ywak ma counties osebedo ka ywak ni omenda mawuok e sirikal mamalo osebedo ka deko chopo negi e wang' sa mondo gikony godo tayo budget margi. Ma en twak madhi bedo godo bang' ma jaloko mara osebedo Belinda Dhiambo. An nyinga George Bati, waromo kendo mana bang' kinde machuok kende twak mar duol. Kik idhi mabor. When your kids learn to be independent, you're giving them a great start. Prestige Margarine. It all starts with a great start. Now comes in the original and vanilla flavor. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Tudri kodwa kawayango kit chiemo mopogore opogore mawuok e pinje maoko koda mago ma iloso pacho ka. En gi ring'o mang'eny to kosetuo kama ma inyalo kano ndalo mang'eny. Mamiyo lep chwadore kendo ni kod ndhadhu mopoto. Puonj maling'ling ma itiyo godo e loso chiemo, ka in bende ipuonjori kaka inyalo loso mana e jikondi kanyo. Wakolo matut sigana mantie chiemo ka chiemo. Ka waromo kod jotedo, mamiyo ndhadhu bedo gi ngima. Ma rech minya chamo kanumu. Ok ochuno ni tede. Ok ochuno ni tede. Ikri mar puonjori tedo chiemo moa e pinje mopogore. Othonje ka othonje. Tedo gi chiemo. Tich adek, saa 2 okinyi. Mana e Ramogi TV. Ino kinyal neno ni nyithindo gi kudwa bet kamoro achiel kodi? Shok mano yudo gi nyoro cha pod chandogi, to kapar ka shok no bro rumo. Bende nitie ng'ata kae mosegagoga nyathine picha adier mae UV. Ere kaka unyalo wacho nwa joma richo ka? Samaira, wene kode mondo enoling. An awinjo kan gi wich kuot mang'eny ahinya, adwaro mondo temo kaka untie kae. Ng'ata mantie e ambulance no ok bi chango. Jogo te un ubro ikogi. Yud ber duto ma pien dendi dwaro ka itiyo gi mo mar del mar Sawa Milking Jelly. Ma en mo ma inyalo geno kuome. Ober ne yiero mari, yud mari kawuono e duka man machiegni kodi. Nyakwa Ramogi ne gin ji ma humbgi ne lach. Kane giloso, oganda ne chiko itgi. Bende kama ne gikalie, weche ne dong' matho. Luna nigo kot kamoro kachacha nogoyo. Asa madwa wacho to go kot to jibiro te. Noero sort out dispute. Kata kamano, oganda osepenjo ni gin kanye. To gitimo ang'o? To mosenindo, anyuola gi paro gi nade? E higni mosekalo ne gin jok ma idewo to kata mana sigandgi bende ne wuoro. Gisani awuok oko mar manyogi kata mana anyuola margi mondo wami mathoth kama gintiere to kod gino ma gitimo. Riwri kod Walter Nyambaga ka okelo ni chenro mar gin kanye. Tich Ang'wen saa 3 otieno. Kik bai. Donje chuny pur kama kodhi ka kodhi nyiso sigande. Kendo keyo ka keyo en nyasi. Eka chiel kao mananas 14,000 nyaka 18,000. Tiyo matek kelo nyak maber. Winj
sigand jopur mokadho e yamo kod apaka maduong', to girwako lokruok manyien kod nyago ngima maber ne jopur. Farmyard manyiwa with compost is the best. It berne nango oduoko lo kaka lo ne chalo chon. Bi kodwa sama wakedo gi pek ma waromo godo kendo yudo gweth makit ngima maber. Sama wachako tich mar lowo nyaka bed gi kwer. Kae tabedo gi beti, kae tabedo go pao. Kaluowa kae dhano owuok oko ne pur. Pur gi ohala. Tich adek ka tich adek, saa 1:45 otieno. Siganani medo minore gi weche mag miriambo kod miganga. Meher kaul gil, ini biro timang'o? Kare. To joma onge ketho ema hinyore ahinya. Kuom higni 5 ne in kanye, baba in bende ni wuonda kae. Weche hera medo bedo matek kendo mapek. Akwayi ni mondo iniwuog e odni sani. An naseche iko kaka Samaira gi Sara biro timo arus. Kata kamano, joma oherore ok nyal pando heragino. Andisora. Aber. Avatar. Ewi magi duto, nyaka joot achiel chung kanyakla. Ere kaka unyalo wacho ni joma richo ka? An awinjo ka an gi wich kuot mang'eny ahinya, adwaro mondo atemo kaka untie kae. Choti Sardani. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV. Erokamano nyakoro Ramogi, mana kaka nasesingoni ni wadhi bedo gi twak. Singo en gowi ma koro saa mar chudo mondo wang'e ni to inyalo yudo puonjruok machalo nade kinde ka kinde. Wadwani mondo wago mbaka kod CPA Evans Ogutu Ouma ma en jalony e weche mag omenda. Tinene ni nyakoro Ramogi lo Trevor Ombija wadwa ng'iyo ni to paro ma duol mochung'ne choko mag osuru KRA obirogo mar juogo osuru kendo kokalo choko mar county. Omenda ma county choko kowuok kuom jopiny kigin giwegi miluongo ni on source revenue bende oluwore kod chik. To poni ma en gimotim, onyalo konyo piny owacho mag county e yo machalo nade kata onyalo hinyogi e yo machalo nade. CPA Evans Ouma Ogutu en jal ma osetiyo e piny owacho mag county e telo mokalo mano county ma Migori, kendo ong'eyo kaka choko mag osuru mag county timore. Omiyo wan ka kod nyadhi mar bedo kode ka okolonwa ni to choko mag osuru ma county timo gidhi ne piny owacho mamalo koso gidong' e county. To ponono ni piny owacho mamalo dwaro mar chako kendo kawo osuru machielo kuo kuom choko ma bende gin osuru ma county kawo kuom jopiny, ma dhi kelo rach kata ber mane. Omiyo dhiambo ni nyakwa Ramogi orani wabed kod CPA Evans Ogutu Ouma ma bende wadago godo mbaka. Oimore ahinya Evans Ogutu CPA kendo machiegni ahinya e twak mar duol. Kawuono ine makoro wao kodi mache duol ka wadani wagoye mbaka to wanono kaka weche mag osuru chalo. Mokwongo mos nyakwa Ramogi, penjo mara biro mana bang' kisemoso nyakwa Ramogi. Erokamano ahinya Bati, amoso nyakwa Ramogi kamoro amora ma giwinja ni oimore uru. En sama ber mwadwa bedo kwa twak e weche ma wuok pile ka pile kaka ma Council of Governors owacho kawuono. Ne gin gi buok ahinya ka KRA koro dwa donje utegi mag omenda kendo juogo gi ushuru ma giluongo ni value added tax on the services ma gi offer. Erokamano ahinya Joji. CPA, mokwongo nyiswa ni to osuru ma ijuogo gi county miluongo ni on source revenue ma bende thor wach kawuono ma counties kawo kuom jopiny gi chenro mamoko bende mag yudo godo yuto margi ma ka girito godo omenda mawuok e sirikal mamalo ni. Osuru ni dhi e agulu mar piny owacho mamalo koso en odong' ne adong'a county. Ma e gima wadwani mondo wang'e mokwongo ni osuru ma county chokogi gidhi e piny owacho mamalo koso gidong' e agulu mar county gogo kod gi kwano kigin county kaka county kaluwore kod choko mare. Erokamano ahinya Bati. Wach mokwongo ma nyaka wang'e ni county en sirikal. Iyudo ka kisomo Article 6 wacho ni kisomo Article 6 mar Constitution marwa chakre 1 nyaka gimoro 3 kanyo gimotemo ga lero ni Kenya en territory mobedo divided into counties. Omiyo counties gi begin sirikal yore
sources mag revenue mar county to bedo expressed. Mokwongo nitie ga gimoro miluongo ni equitable share. Equitable share ni en oa e national government kobire e county. To kodonjo kacha odonjo ka agulu achiel. Agulu no iluongo ni county revenue fund. Mane kama pesa duto mag county donje. Kopogore gi pesa ma e sirikal mamalo, nitie pesa ma county be choko owuon. Pesa mochoko owuon ni iluonge ga ni total on source revenue. Total on source revenue be sirikal ni opogo nyadiriyo. Nitie ga gima sani sirikal luongo ni ordinary on source revenue to gi facility improvement financing. Facility improvement financing ging'iyo go yore ma health care nyalo bedo ga affordable mondo mi jowa ma jopiny ma local kagi oyud thieth e yo makare. Omiyo mane ma gitemo keto kata inyalo luonge ni appropriation in aid. En pesa manyalo konyo osiptende wage ringo odiochieng' kane koro kichulo kata siling moro 20 ng'ad ni go receipt ichak idhi ichulo moro matin koken mag yath gik makamago. Pesa go duto te kata otimni lab test duto mago iluongo ni facility improvement financing kata appropriation in aid. Mopogore gi on source revenue category no nitie gik ma iluongo ni ordinary on source revenue. Ordinary on source revenue gin pesa moko ma ineno ka ong'adi oket jajuok moro ng'adi e bas pa kacha ging'ado pesa. Kata gibiro giwuothe dukniu to iyudo ka ognyisi ni ong'aw permit moro kacha iluongo ni single business permit. Gigo duto kata market dues moko ma county choko mago duto te kidhi riwo gi facility improvement financing gimiluongo ni total on source revenue. Pesa gi duto chiko koyiene county to use them at source. Pesa gi duto iore county revenue fund. County revenue fund ni mana kose puodhi through the control of budget in national treasury kokinyal tiyo gi pesa ni. Koro magi pesa ma county nyalo tiyogo mana kopuodhi gi rang'eny kata gi ratiro mag chik omenda moseketne under the Public Finance Management Act. Okay, koro omenda gi dhi agulu mar county miluongo ni county revenue fund o gidhi e consolidated fund mar sirikal mamalo. Mano samoro gima bedo ka jopiny nyalo penjore to omenda gi ka gidhi e agulu ni imenye gi sirikal mamalo nikech awinjo kiluongo kanyo apisi mar jaga budget kata control of budget kachiel kod apisi mar migawo maduong' mar omenda ma pacho ka the treasury. Gine ma pod gimenyo omenda gi koka ginyiso county kako county oro kwayo koso county koro bang'e no to koro gine ma gin kod teko mar tiyo omenda gi kaka gidwaro. Gima nitiere ni iga ka iga kata ikomenda ka ikomenda county loso ga program ne gi activities ma gidwa fund. Omiyo programs gi duto te gibedo funded under the county revenue fund kata consolidated account en agulu achiel moriwo county gi te. Ineno ka agulu no nyalo riwo votes duto mag executive to gi mag assembly e county revenue fund. The county revenue fund ni agulu ni pesa donje nang'o. Sirikal mamalo ore pesa ma iluongo ni equitable share donje agulu ni. Apart from pesa ma sirikal mamalo ore agulu ni nitiere pesa mijuogo wa konyo odiochieng' piny maru ka be dhi donje agulu ni. Mane agulu mar county revenue fund. Agulu ni ema pesa duto mojugi kata osiptal oningo bed ni donje. Koro agulu ni is at county level. Enemo okonyo fund programs mag county under the ikomenda manitiere no. Koro gima nitie ni kapok itiyo kode, okoyieni ni county revenue fund ni nyalo tiyo yora ni kawuono dhi gole pesa. Nikech county revenue fund en account mobedo held at Central Bank of Kenya. Ok en account minyalo yudo ni nie county ka county. En county revenue fund, but county revenue fund en account mobedo held at Central Bank of Kenya. Mondo mi gole kata nduru, nyaka iluri gi chik mowacho ni kawuono nwada golo pesa wadhi chulo jotich. Koro kawuok nwadhi chulo jotich, wandiko kwayo from the county treasury twaore the office of control of budget ma chik opuodho mondo mi ong'i ni pesa mwada golo ni boluwore gi chik. Kagi wase golo kwa ene mokelo approval. Koro approval ni mwadhi ge Central Bank ema chako golo pesa gi. Koro pesa gi kose gol county revenue fund
inyalo ketgi various accounts mwatiyogo. Account go nyalo bedo kata operations account, mani e central bank be, mani nyalo chulgo mshahara, inyalo chulgo suppliers. Account gi nyalo golo from county revenue fund to development account, minyalo chulgo contractors magwa. Koro pes duto mochok gi county onego bedi keto in each and every county agulu miluongo ni county revenue fund. To gole to nyaka iluri gi chik kokichako yude titiyo kode central bank mana kanyo. Erokamano nya CPA. Now, wadonjo wach ma otenre kod wach ma koro kelo ng'urni. Duol mochung' ne choko osuru e pacho ka Kenya Revenue Authority dwaro ni mondo kaber to koro giyudie gin bende nyausuch gimoro kowuok e choko ma county osetimo miluongo ni gross on source revenue, mane wacho ni total on source revenue ni, mondo gin bende gitagodo chenro margi. Penjo en ni to bende ma en gima nyalo kelo ber ne county koso oyo, to bende luwore kod chike? Ineno bati sani wajo Kenya ne wan forecast weche moko machielo, to aneno ka barua be Council of Governors ogolo. Ting'eni ka ng'ato wacho wach to nego bed ni luwo kinli gima ng'ani temo wacho. An language na mokwongo na winjo ka giwacho ni there has been persistent. Persistent tiende ni gini ok en gima wendo. En gima KRA osebedo ka nego e pachgi, to kanyo romo barua mane gigolo ni ne gigolo tarik 10 dwe mar 6 ni. To ne kuro gilande ayanga ni gini ok wayie godo. Ang'o ma kelo e kind KRA gi county government? Kaka nanyisi ni Article 6 wacho ni Kenya en territory mobedo subdivided into counties. To kendo subsection 2 mare wacho ni county government to gi national government onego bed ni tiyo under coordination, mutual relationship manitie e kindgi gi cooperation. Ma ok onego bed ni gin gi ng'ikruok moro amora nikech giduto gin sirikal makonyo jopiny. Kendo temo wacho ni kata obedo mana ni Kenya obedo divided into territories miluongo ni counties gi, to services mag national government nyaka yude territories gi mana through that mutual understanding. To wang'iya ne article 209. 209 to koro kelo chik moyiene sirikal mane moyiene keto ne ushuru mane, to sirikal mane moyiene keto ushuru mane. Article 209 kisomo mokwongo wacho nitiere subsection 1 wacho usuru ma national government emonego bed ni kawo. Mokwongo, income tax county ok nyal kawo. Kuomi county mora mora mobiro kuomi ni dwa jugi income tax, mano miriambo ya kutosha. Mano ok chikgi. The second tax moyiene national government kawo en value added tax. VAT en supreme function mar national government. Abro buge wach mar VAT ni mondo mi koro wang'e wach barua ni gima koro kelo issue. Number 3 en custom duties. Custom duties in terms of taxes mag mwandu madonje Kenya kata mioro oko, mano ok oyiene county, mano national government. To gi exercise tax. To owach ni bunge kata national assembly kata parliament nyalo enact law manyalo chiwo ne jingo sirikal mamalo kawo ushuru mopogore gi magi. To gima itame sirikal mamalo gin taxation mowach ni counties nyalo okawo. Mano kisomo katiba article 209 subsection 3 to koro wacho ni county may yok ni ochuno. Mokwongo power momi county ginyalo kawo ushuru kuom property rates to gi entertainment tax to gi any other legislation mag obedo imposed by parliament. Gima koro kelo shida e kind county government gi KRA ni KRA county neno ka gima KRA kuonde ma gijuoge ushuru gi nitiere ga component of services ma KRA neno ka gitimo which is vatable, manyiso ni nigi value addition, be it project kata service ma gitimo ma gineno ni county bed ni chulo gie VAT. Mane gima kelo e kind Council of Governors to gi KRA. KRA be neno ni in this total on source revenue nitiere facility improvement financing kaka mag thieth ka to gi ordinary on source revenue. For instance,
seche ma ng'ato dwa gedo e county kata kikawo contract moro. Kikawo contract kata kigedo e county, manyiso ni contractor is the value, the cost mag gigo kaka nyiewogi plus the VAT. VAT ni gi hold in trust on behalf of national government. Ng'enyne ioro to KRA Martin bedo with the held gi county. But is there any service ma county osebedo katimo which is vatable in nature ma KRA neno ni ya wambe ka ae mwanyalo juogi ushuru moro mar VAT mae makelo ng'ikruok e kindgi? CPA gin ang'o gin tije mage ma kinyalo yango kuom ranyisi ma county timo ma samoro KRA neno ka gin mago ma owinjo bed ni kawe chudo mar VAT ni. Gin tije mage ma samoro county timo achiel kachiel e chenro mage mag tayo county e budget margi e komenda ma samoro nyalo lombo KRA mondo giwachne to wakawe watere piny owacho mamalo kaka equitable fund to wabiro duoko nugo bang'e lakini wagole mokwongo. Good. Kama wacho wachni mokwongo nyaka wayie ni ma en dhap dala achiel. Nikech national government gi county government ma gimwatemo wacho ni ma dala en mani jogi ogone gi miechgi momiyo gibedo a bit self independent. To en dala achiel, en dhap dala achiel. Gimomiyo wacho ni this the timing mar wechegi to no biro mondo mi divert pachwa kuom weche mane omako Kenya gi weche mag chik mag omenda. Ok en a big issue. Number one, ipenjo ni benitiere VAT, the services mome county. Wang'eyo ni gik mo nowacho schedule 4. Schedule 4 mar katiba nowacho functions mag manokete county. En agriculture, county health services, gik mang'eny, cultural activities, county transport, gigi duto manokete schedule 4. King'iyo gi the Finance Act and the Value Added Tax Act nitiere functions manobedo separated kaka county functions, to in its nature kagi offer those services nitie value addition magitimo. Iwinjo, seche moro amora mise offer service man gi value addition on it, gino attract gimiluongo ni value added tax. Nitiere moko magitimo ma are VAT exempt. For instance, most of the things mag agriculture are VAT exempt. But gige trade, gige ohala, ingeni trade is devolved, donge? Yes. So trade kobedo devolved, most of those services are in trade. Trade of us gige pur kende. Trade uso nyaka gik moko mosetimnegi final packaging monego beni ka jajuok idhi kawo pesa kuome. At the end of it, income ma iyudoni is VAT in nature. En gi value added tax in it. Seche ma ikawo pesa ni e gimomiyo jo KRA neno ni so long as you are offering services kata ijuogo jogi on the services which are taxable in nature, onengo wambo wakel VAT on it because eyude as a receipt. Iwinjo, mage gik ma koro kelo ng'ikruok e kind county gi national. All right. CPA, to kawang'iyo chenro ni, piny owacho ma county osebedo ka ywak ne omenda ni magichoko ema samoro konyogi e chwalo budget margi nikech deko mag omenda mawuok e sirikal mamalo. Pone sirikal mamalo kokalo kuom KRA okawo omenda ni kogole kaka osuru mar VAT e choko mag county. Ere kako nyalo konyo county? Kata ere kako nyalo hinyo county? Ing'e gima nyaka wayiere kaka jo Kenya, information is power. Waweuru riambo ni domestic revenue ema riembo counties. Counties iriembo gi equitable share. Mano is the large portion mar pesa madonje county. Omiyo county ma ng'at mariambo ni domestic revenue ema giriembo go county, wang'euru kata the report manitie sani. Sani ne wan gi budget ma is almost equivalent to about 4.2 trillion. 446 billion the counties. Gibiro under the law manobedo enacted by Division of Revenue Act kata bill. Gini ema pogo pesa manie sirikal mamalo gi sirikal mapiny.
446 billion ni iyudo ka nitie formula moket gi Commission for Revenue Allocation kaka pesa gi ipogo ing'ondo ne ng'ato ka ng'ato depending on that formula. For instance, nyalo yudo ni county, the overall budget margi nyalo bedo kata 10 billion. To 10 billion ni 9.5 kata 9 billion en equitable share. Domestic revenue tenie malich is a very small portion. En portion ma kata ichoke mana higa te ok onyal kata chulo osara mar counties go even for a month or two. Emomiyo gima nyakwa ng'ere ni sirikal mamalo tema pod siro sirikal mapiny. Gima nitie ka gimomiyo wacho ni ineno ka jogo notieko ni they are open to consultation nikech ok en gimoro ma nigi nengo manonego bed ni en gima warrant a lot of effort ma sirikal ma kauru gwende wacho ni sirikal mamalo dwa donjo negi. Gima pani ng'ikruok bedo ka ni functions ma county gi functions mag national government ema da bede encroached. Gimomiyo ng'ato ka ng'ato dino territory ne. To in terms of financing, sirikal mamalo pod finance sirikal mag county gi percentage mamalo. Pesa mwayudo gi, one of the issues mosebedo ok en kata issue mar KRA nikech KRA nyocha waneno ka KRA odhi e sirikal mar county mar Embu kendo nyocha giromo gi Cecil Barire. Ka nyocha giwuoyo mana electronic tax invoice management system manyalo miyo counties obed compliant kendo Cecil nyocha wacho mwawinjo ni the effort ma KRA okawo buro konye kata e chopo ushuru e yo mamalo. County ok meet target gi nikech weche adek. Wach mokwongo, county choko ushuru aching. Most of them ok embrace system. Onego embrace technology manyalo timore nade nyalo avoid fraud. Mane one of the areas ma county yudo godo usuchgi. Koro ginya wacho ni KRA kubiro gi that element of VAT biro mono gi choko ushuru. Number 2, any capacity mag building ibro yudo kaja wuotho almost within 10 kilometers square to ning'ani kata mana pesa ma olnego moya pig mondo mi odhi kata that kind of facilitation margi or is not improved. Kopo ni capacity mar county should enhance capacity gi mondo mi gichok ushuru e yo makare. Mar adek to ena kuo ena pesa makoro sechoki to donjo fuk ng'ato. Mane momiya makelo ng'ikruok pesa ma county choko. To ginyalo wacho ni KRA onyalo kelo ng'ikruok mora mora nikech KRA be onge gi account ne wuon. Accounts duto mag KRA are being held at Central Bank. Manyiso ni KRA choko pesa on behalf of national government. KRA onge gi account ne. Gima gichoko dhi National Treasury e national government. Erokamano. CPA, walere ka wach mar choko mar county gi omenda mawuok e sirikal mamalo. Kuom ranyisi tiyo koda omenda mawuok e sirikal mamalo ema pod riembo piny owacho mag counties. Mana dier nikech king'iyo budget mag counties magichwalo en ni omenda magikwayo kuom sirikal mamalo ni malo kata duong' moingo magi kito kaka geta margi mag choko. Penjo ni county ochukore kata okasore moyudo choko moro madundo. Kuom ranyisi adatiyo gi ranyisi mar gope ma pod ibandho counties miluongo ni pending bills. Kuom ranyisi samoro county moro nigi pending bills mar siling kata milion 900. Ageta mare mar choko mar osuru en milion 400 e higa. To county ni othuthni moyudo kata mana milion 500 e higa. Donge omenda ni onyalo tiyo godo koluwore kod kwayo ma ochwalo ne jaga budget kata control of budget mondo chul godo gopegi mondo okonygi nikech mato pesa ma en go gadieri ni onyalo yudo kendo kobiro to ong'e ni mato en gima yude lweta mopogore kod mirito kowuok kuom sirikal mamalo manyaka gie sani kaluwore kod report mar jaga budget kuom ranyisi counties mathoth mane ni kod dwaro mar yudo bilion 8 kowuok kuom sirikal kodong' dweche 3 kende to hik omenda rumo iyudo ka korka gin e bilion 4 ka nyiso ni nus mar kata ma atamalo 40 gi wiye mago omenda gi pok ochopo ne counties. Ma donge nyalo rocho chenro margi kopo ni chako kawo VAT e omenda mag on source revenue ma gichoko kigin gi. But mana kaka nanyisi mokwongo we wawinjire ane. Mokwongo ka county nigi target mar 10 billion budget ne, mano budget estimate ne. To budget estimate ni opoge nyadidek. Opoge ne mokwongo pesa ya malo kata bilion 9.
On source revenue adhi choko million 400. Alafu wawacho ni donor funds grants anyalo yudo grants mano maybe buro pongo na gini koro mane kaka dhi ng'iyo bilion 10 bilion 9 ni ing'e ni onge gima county dhi time malong'o en ni onyalo mana tiyo machiegni gi national government nikech ma koro me national government nooro koro mano to national government koro wawachi ni on source revenue gi ne koro ne onego chok million 400 to gima dhi mone choko million 400 en VAT ma wanano ne VAT ni nitiere items moko magitimo in their nature ma gidhi chulo go sirikal mamalo VAT to ing'eni wawachi ni mano gidhi oro ne VAT sirikal mamalo to gi grants koro giwacho ni gima dhi mono gi chopo dwaro kata chulo pending bill margi en VAT ma sirikal mamalo dwaro. Mokwongo an gima nyalo wacho ni mano ok en adieri nikech let us look at it in terms of target kata kane KRA poko chako kelo issues gi. Let us look at the administration of the on source revenue kaka counties bedo katime. Ang'o momiyo counties magwa poko bedo ka meet ka target mag on source revenue? Nikech mechanism, internal control mechanism magiketo mondo megi gine to gi the revenue streams magiseketo ema inyayudo ka jok moko ok nigi ambitious. Those on source revenue ma county keto gin pesa moko matin kaka kabisa. Actually gin pesa minyalo collect at your own comfort. Mane manyiso ni at the end of it gima KRA donje ne county ni it's very insignificant. It's very insignificant. De KRA odonje equitable share mar counties eminyalo wacho ni mane ema nyalo chocho chenro mar counties kaka giriamboga programs gi mapile. I want to tell you for example, kane pok KRA propose issues mag VAT on other service items ma county riambogi. Gima penjo enea, pok wabedo ga gi pending bill, Tiyudo ka gati king'iyo kata the control of budget report, county nendo gi pending bill mana million 800. To the cash balance mare manige CRF be million 900. Ma ok nitiere nikech ng'ato bedo office ok odwa machulo pending bill gi. Iwinjo. Koro onengo county kapok odonjo issue mar KRA ni. Nikech KRA to wacho ni if you are offering services on those incomes, we tax you value added tax because it is in nature mar item money offer. Onge kama gini anto kana ng'iye ni dhi chocho chenro mag county nikech koro county wacho ni koro kane gijuogo ng'ato siling 20 to koro gidhi juoge kat siling 20 was 100%, koro 116% of siling 20 koro wadhi juogi plus VAT inclusive ni koro wanyalo juogi kata 20 gadek kata 20 gagini. To mano is not true. Joka wacho ni pesa mise collect iwinjo. At the end of it, there should be VAT on that on source revenue. To kata ka gikele pod pesa ni duogo mana konyo national government ma distribute pesa to the counties. Koro anto kana par nigi inyalo chocho. In my own wisdom, in my own understanding, in my own expertise, gini onge kama chocho go chenro mag county kata nyadichiel. CPA, ma chalo ni sirikal duogore kien. Sirikal mamalo kao pesa kugo kum sirikal mar county. En wacho ni ne en two court. Two court ka yo mane maber mane nyalo ket godo omenda ni mondo kony county nikech counties gi nitiere kod ageta mopogore opogore mag choko mage makegin. Kora wacho ni county mamara ayudo omenda mamalo kalore kod ageta mamalo, okawe VAT mamalo nikech obiro mamalo. County mamari yudo omenda mok ng'eny ahinya kalure kod ageta maniketo choko magi, okawe VAT mapiny. Koro kipogo omenda gi, kuom ranyisi ni oter gi omenda kata agulu makoro tero county kaka equitable share madok ne piny owacho mag counties. Ibiro yudo ka an ng'ama samoro no yudo mamalo mojuogore mamalo matin nikech na keto maino gi siniani gi lai makare mag tiyo kod lony nyasani choko ni. Iyudo komenda midhi kelna pod romne aroma samoro gi ma imiyo joma moko bende equitable share. Ere kaka choko mang'eny kata keto ageta mamalo kendo itim maino iket lai mowinjore iyudo omenda mamalo
gole VAT mamalo kadhi KRA nyalo chako kelo ni ber kopim kod kaka ne owenigo titiyo kode kaka on source revenue ma mari wuon ma ine mi oro kwayo mondo iti kode kowuok e agulu mari. Mokwongo bati ng'eni nitie canons of taxation kata principles mag tax. Yes. Ok ni kawuono kojuoga nikech an gi pesa mang'eny seche moko kanyalo bedo ni an gi ohanda moro 100 kata milion 2 to achulo tax ma 30% 600,000 to ni pesa no onego bed ni duogo na an ofuko ni 600 no to nokawo kuom an monego bed ni konya. Onego bed ni canons of taxation gi konyo oganda mag Kenya mangima. Mano is one principle. Number 2, kopo ni KRA ojuogo the services manitiere which are vatable in nature. Mane Mheshimiwa the Excellenciano Waiguru wacho ni VAT is a consumption tax, which is true, but those services mag county be offer which are also consumption tax. Gima watemo wacho ka kopo ni oseng'ad ushuru duto mag KRA donje account ma National Treasury e Central Bank of Kenya. KRA onge account ne owuon. Pesa gi duto ka the cabinet secretary member of finance gimigawo duto mokete constitution mar Kenya kipogogi in terms of equitable share. Manyiso ni ya Kenya in my own understanding dwaro yore ma ginyalo yudo godo ushuru. Koro gima gitemo an in my nature an kaka nang'iye niya gitemo mana nyiso county to up their own socks. Ok inyal keto niya ni kano yud million nikech anyisi ni facility improvement financing is not vatable in nature. Magi pesa te ineno ka juok mang'eny ae osiptende inyalo yudo ni on source revenue total on source revenue kata en mana milion 600 to milion 400 to en facility improvement financing jo KRA okodich godo. Jo KRA odich gi VAT on the 200 other services me offer which are vatable in nature. Omiyo pesa ni kagi choko kuomu kaka jo county. Pesa ni pod donjo mana e treasury account to pod dhi oduogo mana konyo jopiny. For example, adwa nyisi example but number 1. Yes. Dong pesa to KRA osebedo kaka kawo kuom counties ni pile ka pile. Mok kata VAT ni kende. 1, gikawo ga tax miluongo ni pay as you earn. Pay as you earn ni jotich duto kose Ekoromo gima medo mbaka gi CPA Evans Ogutu maneno ka ng'ikruok matin tu mar weche mag lony manyasani emomako kata kamano pod wan kode kendo owuoyo kotende kod weche mag omenda migolo kuom jotich mag county miluongo ni pay as you earn. Ma en omenda ma ng'ata mondo iketi tich machamo sara sirikal ng'ado kuome mondo odhi agulu maduong' mar omenda mar sirikal eka bang'e to koro ike mondo ta kod chenro mopogore opogore mag dongruok bed ni en chenro mar dongruok mitayo kod sirikal owuon kata mago ma ichwalo kotero e weche mag counties Nyakaramogi. Gin weche ma wamedo wuoye kaka wago mbaka. Penjo maduong' ma bende wapenjore ni to dipo ni omenda gi ka osegol gi e piny owacho mag county moter gi agulu mamalo mar sirikal mar treasury bende nitie kaka inyalo pogi yo machal kod kaka nong'ad gi kowuok e county. CPA Evans Ogutu wacho ni ok en kamano nikech ma en koro omenda mosedonjo sirikal mamalo. Sirikal mamalo wacho ni ma omenda manowinjo bed ni ochoko kuom japiny koro ikeye kor gwenge kaluwore kod dwaro manitie kod kaluwore kod dwaro mar pend chik. Mane wacho ni canons of taxation kata principles of taxation kata yo gi chike ma oketi mag weche mag osuru Nyakaramogi kaka winjo bed ni tiyo kode. Apenjo bende CPA ni to dipo ni ma kotimore nyalo ng'iko weche mag counties chopo dwaro margi mar chwalo dongruok ne jopiny. To wacho ni oyo mano samoro ok nyal timore ahinya nikech pesa mamalo ma counties yudo giwuok e piny owacho mamalo. Magi gin mana omenda moko manok mabiro kaluwore kod weche mag choko mawuok ka kod kache counties omiyo ok ginyal thiro ahinya weche mag tayo county. Penjo kanyo bende kotende kod mondo wang'i ber manitiere e dwaro makama kapo ni manyalo thiro moko kuom gik ma county nyalo bedo koro gi ratiro ka ging'iyo ne to choko marwa dhi bedo kama wayudo makama koro wati kode nikech ma gin go gadieri mopogore kod omenda mawuok e sirikal mamalo. To CPA Evans Ogutu wacho ni
Gima timore ka en nikech piny owacho mamalo pod ogeno kuom counties, piny owacho mag counties pod ogeno kuom piny owacho mamalo e omenda ma iluongo ni equitable share mawuok e sirikal mamalo. Bedo ni omenda ni ogol kuom county samoro ok nyal kelo ne county pek ahinya nikech king'iyo agulu mar county sama county loro e omenda mare inyalo ni pod nitiere omenda moro modong'. Omenda ni ne nyalo timo gik moko ma ne wawacho ni samoro nyalo bet ni ok otem e yo makare. Maendi onyiso kata nyiso ni sama counties ne nigi ageta mar choko magi mag osuru mar milion 600 kuom ranyisi to giyudo milion kata 400 gidong gi milion 200 mapok giyudo. To ka ing'iyo omenda madong e agulu mar county cha ni nyalo ti kode e chulo gope moko ma pod county ni godo ma ok giwach ni bedo ni okawo osuru kuom omenda ma gichoko gin ni ema nyalo tamo gi chulo moko kuom gope magin go nikech nitiere omenda nitie ma samoro dong e bad bengi kata account mag counties mwinjo be nitiyo godo e chudo mag gope manitie gi. Ka CPA Evans Ogutu wacho ni samoro en mana paro mar ng'ato kata ng'ado mar ng'ato ma wacho ni wakadwa ni mondo omenda gi wati godo gi sani wabiro tero gi komenda mamale momiyo samoro gope wuok e komenda achiel kadhi e komenda machielo ma koro dho ngere deno ni pending bills nyakora mogi. Gin weche ma wamedo kolo kendo wamedo nono kotende kod weche mag omenda ka waloso kanyo kod CPA Evans Ogutu Ouma ma bende ofuononwa kit kaka bedo e kind sirikal mamalo kod sirikal mag counties. Gima duong' ma bende ne duol mar governors owacho en ni gin thuolo mar loso gi KRA kapo ni nitiere dwaro kata kamano ne gifuono ni wach ni odhi ataro mar chike mamiyo counties ting' mar choko margi mar osuru ke gin giwegi maonge ng'ama odonjore wachno. Mane gima ne governors wacho kata kamano giwacho ni pod gin thuolo mar loso kod county kod KRA mondo gichope winjruok ka opo ni nitiere ber manyalo biro ne counties ma gin bende gineno kata nitiere kaka gini nyalo dio counties. Duto te nyakwara mogi en ni mondo chenro mag dongruok ochop ne jopiny. Penjo maduong' manitiere ka mana kaka nowach kod CPA Evans Ogutu en ni joma choko osuru kata yore michoko godo osuru bende nyalo kelo ber ne Jakenya. Rode maga mibadhi nyaka din, jotich machoko osuru kod joma sirikal keto omenda e lwetgi koting'o piny owacho mag counties kod piny owacho mamalo nyaka bed joratiro mar ng'eyo ni omenda mochopo kuomgi mowinjo bed ni dhi ne japiny oti godo e yo malong'o. Kinde ka kinde jaga budget jiwo counties ni mondo mi ojiw choko magi mag osuru. CPA ne wacho ni ma nyalo bedo achiel kuom okenge manyalo miyo koro counties medo keto manino mondo gichop dwaro margi mar ageta mar osuru ma gichoko kigeni miluongo ni on source revenue kata gross on source revenue ma giyudo mondo gijol godo budget margi. Ka ok kamano nyakwara mogi ano ka thuolo marwa mar twak e duol kar kae ndi koro seromano ka ayudo kong'eyo pend chik kabisa. Ng'ato penjo ka ni dak notieko ofisi moro mane gero kwa ward, okay? Mana paro ni koro en wach ma openjo kanyo. Duol mosna CPA Evans Ogutu mano wuoyi maduong' kokelo ilongo ni Foscas ma wuok Migori. Ero kamana kokelo Foscas in bende in gi wach ma idiro kanyo nyakwara mogi. Ero kamana nyakwara mogi apani mana mago ma oro naka kotenre kod weche go. Wabro ng'iyo weche mamoko bende motenre kod weche mag omenda. Ahinya to koro ikinde ni ma oganda medo golo paro mopogore opogore kotenre kod paro mar chik omenda ma twak mare dhi nyime nyo odiochieng' mogik mar kawo pach jopiny nyo oserumo koro sani igoye mbaka gi jood bura mondo ng'e ni tinyalo time yo machalo nade. Ka bende tich ang'wen budget manyien ma biro riembo piny Kenya hik omenda ma 2024 2025 ibiro soma yanga. Budget ni en budget moingo $4 trillion. Omiyo en paro ma pod wabiro medo menyo ni e yore mag neno ni piny Kenya bedo gadier ni omenda ma giyudo otiga yo makare. Ka kamano elo CPA Evans Ogutu ma bende wabero gode twak ma midhiambo ni nyakwara mogi duol kendo elo in miketo wang'i kendo elo weche manyien ka achiel kod twak maro mar duol Puoch gi Pak to bende elo yan bende wuon Amira Puoch gi Pak nyakwara mogi ka bedo ka elo Trevor Ombija. Nyinga en George Bati warume weche manyien mago imoro riti masane.